Wange weche manyien mago imore chiengeso ka chiengeso wajabedo kod chenro mar mine wacho. E chenro mar mine wacho otieno makawuono Jailieta nogoyo mbaka kod Scholar Akinyi ma en jandik buk kama bende gitwak otudore kod duond nyithindo e tulo. Awinjane kaka mbaka makamano Jailieta nogoyo kod Scholar Akinyi. Siganda nyithindo e tulo en mano mabende oseling pokogo kata kamano gikone to koro igoye to mendi en kaluore koda tulo mabende notimore pachoka e higa 2007 2008 mabende nyiswa ni kik wiwa wilgo gi gik manotimore e kindego. Sigana ni igoyo kokalo e buk mabende iluongo gi dhongere ni Hope, Skip and Jump. Kawuono e mine wacho antiere koda jandiko mar bugno mar Hope, Skip and Jump mabende miyowa duond nyithindo e tulo machiegni. Erokamano ahinya Scholar kuom tudri kodwa kawuono motelo kapok wachako inyalo mana nyisowa matut ni to Scholar Akinyi en ng'awa. Scholar Akinyi en nyar Luo nyaka Mreri. Kamreri ntiere Mbita, lakini wan jodak Migori County kuom sani. Nonyuola madongo Naivasha e Flower Farm e Maua, jonyuolna ni tiyo e Maua to asomo kono ma nyaka higa mar 2008 mane koro tulo mar elections omuoch. Kasto koro nwawuok kono to wadok dala. Koro nadok dala, adonje school miluongo ni Aonge Dhiang Primary School, kone matime KCPE, to kawuok kanyo to adhi St. Albert's Girls High School Ulanda. Atimo KCSE, kasto kawuok kono to adhi e university mar mbalariany mar Kenyatta University kuma nasome arts literature. Hope, Skip and Jump en siganda nyithindo mabende okali tulo. Ng'ato bopenjore to ang'o momiyo wago sigana ni sani. Mendi en tulo manotimore higa 2008. Sigana ni wagoye higa 2024. Nang'o kawuono? Ang'o momiyo sani? Tulo mar 2008 notimore ka ne an nyathi matin. Koro ntiere gima jongere luongo ni trauma. Maka ka ng'ato okale gik moko ma ok beyo ahinya to odongo go obedo go. Koro anyalo wacho ni gimomiyo wawuoyo kuom mae ni en sigand pinywa, en sigand Kenya, moko ningo wiwa wil. Ki nyalo go kwan tibro fwenyo ni nyithindo manonyuol ndalo no gin joigni 16 17 sani. Bang' higni 2 jogo madhi bedo kaluto ombulu to samoro gikia gima notimore kapok onyuolgi kata ndalo mane pod gitindo. Koro yudo ni koluong ji odhi e ndara mondo go koko owang' ji oneg jok moko to gin gikia history mar pinywa ni, gikia kaka gino no affect ji ndalo machon cha. Koro momiyo naneno ni onego wawachi, especially ka wamiyo nyithindo duol, nikech onge ng'ama penjo ga nyithindo ni ere kaka gini no hinyi, ere kaka ngimani nolokore bang' tulo ama during tulo. Koro momiyo aneno ni ber ka wawacho, ka waparo mondo kik wadog chien watim gimane watimo ndalo cha, nikech iyudo ni gine manotero wa nyaka e ICC. Wachni manotero wa nyaka e ICC ma Kenya nong'ere mwabedo gi jotelo madongo manotere ICC neno. Koro okoningo wadog e wechego to gini okoningo wiwo wil ni gini nosetimore wan wasehil koro wadhi adhiya mbele. Iyudo ni ka wachako adhi e ombulu kendo to ji chako lueny kendo. Koro wanwoyo makosa ma wasebedo ka watimo. Nyithindo migo kata mimiyo wasigan gi e bugni gin nyithindo mokale e gik mopogore mane kindeno mane tulo timre. Inyalo mana nyisowa matin to gin weche mage mabende ne gikale. Ineno ka wawuoyo ga kuom weche siasa, to siasa en gir jomadongo, en weche jomadongo. Jomadongo emang'eyo ni wane ma wang'eyo joma wadhi gone gi ombulu wane mang'igi. Koro nyithindo gin mana kanyo. Koro ka wang'iyo history ndalo mane
tulo mar 2008 notimore. Ombulu nolut tarik 27 Disemba. Christmas ne en tarik 25. Koro ne gin mana ndalo 2 to Christmas. Ting'eni Christmas ne en mane mor nyithindo kata sani. Kochopo sa Christmas ka nyithindo dwa ni ong'iew ne gi lewni sa luto ombulu ochopo to joma dongo wigi wil gi nyithindo. Koro pachgi lokore. Koro nyithindo gin mana kanyo gikia gima timore to ka gipocha mano koro ndalono to tulo muoch. Jonyuol ok duogo dala. Jirende mane ging'eyo mane gitugogo koro ok wuo kodgi. Koro yudo ni gigi affect nyithindo kata seche ma udi owang' kaka e story ni yudo ni nitie nyathi ma odgi owang'. En nyathi ma nong'iyo gi dhi e skul maber, ong'iyo gi yudo chiemo pile. Koro gimoro amora owang', koro gidok dala. Koro gichako from the ground. Ing'eni nyathi e pache en ong'e ni baba onego bed ni provide, baba onego bed ni kelo chiemo, baba onego tere e skul maber. To suddenly gigi koro olokore, koro itere atera e skul moro moyudore kanyo nikech life must go on. But nyathi koro ok nyal elewa gimomiyo gik moko koro olokore. Koro odak adaka gi chuki. Aparo kata ndalo mane koro adwa dhi e high school. Naluor ahinya. Aparo kana nyiso baba ni an kikitera mabor, tera machiegni kae, nikech koro luoro mane aneno 2008 cha no donjo na koro nacho ni anyalo dok kono kasto gimoro chako timore. Koro tera mana machiegni kae. Koro yudo ka tribalism donjo e nyithindo ka pod gitindo. Nitie nyathi achiel ma en odhi town, odhi ng'iewo ne mama gi yath. To kochopo town kono to yudo ka ji gore, tulo muoch e town nikech en nyathi moora ni odhi ong'iewo yath. Koro ka tulo muoch to joma nitiere tulo go okawe. Koro gine ma gitiyo kode ginyise ni omok mach, owang' udi, owang' ang'o. Tiyudo ka nyathino nitiere ot moro modhi owang'o to ne nitiere nyathi moro matin ei ot manowang'ono. Koro kose tiayo mach, koko winjo nyathi matin kayua. Koro ing'eni seche moringo nikech polisi obiro, to seche moringo no to pache koro dong' kaparo ni amoko mach e od cha to ne nitiere nyathi moro matin. Sigana manotimore e bugni gin gik mar adier. Ineno bugni kwa place e genre tiluonge ni autofiction. Mantiende ni en gik ma adier manotimore to koro wamiyo gi fictional characters. Lakini waloko nying gi. Koro gik manotimore. Koro ineno ka tulo muoch ga. To kwa neno habari, kiland habari. Tiwacho ni ji adek otho kumoro, ji adek otimore nade, udi owang'. To wanena gigo e TV to ok wapar ni samoro gigo timore ne ji adier kumoro, ni ot mowang' no en od ng'ato. Ng'ama othono en janyuol ng'ato kata en nyathi ng'ato. Ok wapar kamano. Koro mane afwenyo bang' kasendiko bugni to ji penja ni gigi kare notimore adier. Wan ing'eni nwanena gigi to wapara ni mago news. Koro nochuna ni adok Naivasha. Amanyo ji, amanyo nyaka jopuonj manopuonja, amanyo nyaka nyithindo manwasomogo nikech koro social media bo oketo wach mayo ng'ato nyalo ng'ito ni aparo ni ang'eyi nwasomo kodi. Naivasha ng'ani notimore ne kama, ng'ano notimore ne kama. Gin gik maparo ni notimore gin gik mana neno, gik mane classmates na oneno. Mane kane gin nyithindo. Koro sani bang'e emapenjogi ni notimore nade to ginyisa kasto koro akete buk. Goyo sigana ni mana ka kipimi nikech ok en sigana mayot, ok oyot somo. Ang'eyo ni ndike bende nok gen gima yot. Joma ne iloso godo ere kaka ne gikawo ni dhi pimo sigana machalo kodama? Andok yot kana dhi wuoyo kodgi. In fact bugni nigi story mar ji adek kasto nitiere helping characters matindo tindo. To initially noninga bed gi nyiri 2 gi jowuoyi 2 to buk nitiere nyako achiel gi jowuoyi 2. Koro kane nyako machielo mana wuoyo go kana nyise ni stochi ni adhi kete buk kech nwadongo pamoja. Koro adhi kete buk to acho ni anoka dwar ni jopiny ong'e gima notimore na, ok adwar koro gol. Koro nochuna mondo aduoge buk
mondo ane kaka gole, nikech iyudo ka nyithindo adek manie i bugni nitiere kaka ngimagi omakore, ineno. Koro nochuna ni mondo adog e buk mondo ane kaka anyalo gole. Nitiere gima wawacho ga e literature ni some stories are not yours to tell, ineno. Emi ifwenyo ni kata i bugni e jonyuol nyathi miluongo ni Vena, wagologi wamiyo mana jopiny experience mar nyathi miluongo ni Vena no, nikech ok wadwa chuno story mar nyathi jonyuolne mondo bi ka ok gi consent, ineno. Then mano biro nyisi niya, nitiere gik mang'eny manotimore ne ji Naivasha kata kuonde moko mane tulo muoche ma dhano pok owinjo, nikech mama na nyithindo adek to bugni ka ji osomo to ji winjo malit ahinya. Koro pare jok mamoko go ma stochgi ok owachi, jok moko penja ga niya, to wuoyini ang'o manotimore ne bang'e, iwewa aweya kamano, nyathini ang'o manotimore ne bang'e, iwewa aweya kamano. Gima notimore cha pod nie pach ji. Koro gimonego watim mokwongo ni kik wanuo gima no wasetimo cha, kik wadoge makosa machon. To kok wadoke makosa machon, then nyithindo are safe, nyithindo onge gima buok moro mabro bedo kanyo. To mabe bro bedo kaka jiwo josiasa, nikech iyudo ka josiasa ema nyiso ga ji ni wadhi uru, gini otimnwa kama, wadhi uru. Koro aluongo supporters na wadhi uru, wawuoguru oko. To seche ma gitimo kamano, gin e utegi, gin ok gibi e ndara, ineno. Koro mabe koro en kaka luong kuom josiasa ni wabeduru joma ber, we got past it, ineno. Lakini nitiere scars kiinyori to kata ka alama moro dong, koro ibedoga kiparo. Koro gino dhi gi pachi seche moko. Koro ok onego wabed ni nitiere alama moko malit ma ka wang'iyo to wacho ni gini notimore na malit, samoro dok otimore kama, dotimore kama. Samoro baba ne wacho ni samoro dok alalo mwandu na to de nyithindo oyudo ngima machal kama, ama samoro. En sigana ma bende isegoyo, en sigana misendiko, en sigana ma bende nitiere jomoko maonge bugni ma bende nokale gik machalo koda mendie. To koro penjo ma ng'ato nitiere godo, to koro watim nang'o? Wawe kamano ni en sigana manotimore, ang'o mowinjo bed ni watimo? An gima nyalo nyisogi en ni nyakisodi, nikech ing'eni bang' tulo no, ngima bro dhi mana mbele. Kaka jok manene no mana gigi e TV, ng'eni gin gima ginodhi mana mbele. Koro in kibedo kanyo tiwacho ni yawa gini notimore na, koro sani aonge mwandu mana loso teno lal, ama skul mana dhiye koro kanyal dhiye. Koro iluongo ni self pity. Koro ibedo kanyo, onge ng'ama biro konyi ni koro amalo we waduoki kuma ne nitiere, nikech gima osetimore. Koro nyaka ichung' malo mi jump ma koro tuono e buk kaeni. Motuo nyithindo gi nyaka koro gi figure out a way of jumping, in as much as en gima tek, nikech onge ng'ama tugo no ka nyithindo tugo to gi hope, gi skip kasto gi jump, onge barrier moro. But the fact that tulo no kelo barrier no, nyaka koro pachi yawre mi wache ni gini nosetimore na, lakini I must forge ahead. Bugni no nandiko nagole dwe mokalo, koro to ji mang'eny osesome. Koro josenyisa niya, wadwa ng'eyo gima notimore bang'e, nikech it's very important. Alafu ing'eni nitiere suspense moro mathoth kae ma ji wacho ni nyiswa gima notimore. Koro poka make up my mind about writing a sequel of the book. Koro ne ng'ama dwaro yudo bugi mondo bende osoma sigana machalo koda maendi, onyalo yudo buk kanye, to en pesa di? Koro buga ni oyudore kuom sani to oyudore Nairobi, lakini ji oseng'iewe nyaka joma ni Eldoret, joma ni Kisumu. Koro gima konywa ni nitiere parcel, kita e parcel to dhi, lakini wamanyo outlets mar kete e ginene, distribution mar kete kuonde mopogore mondo ji oyude mapiyo, nikech nitiere gimiluongo ni delivery fee. Ng'ato koseng'iewo buk ok odwa chako kendo chulo delivery fee mar oro buk. Koro sani bugni oyudore Nuria Bookshop is in Nairobi, the Bazaar first floor. Bugni nitiere hardback ma ng'e tek kamae, en 1,500.
mane beche. Kasto nitiere the normal paperback en 1,200. Anyalo nyiso ji ni let us remember so that we don't wapar gima notimore mondo kik wanuo makosa mane watimo. En sigana moko winjo wiwa wil godo. Duonde nyithindo e tulo. Mago mana nyithindo moko mabende wasewinjo sigangi to ging'eny kendo gidhuro. Mak mana kik wamed sigana makamagi kuom nyithindwa. Ting' mari koda mara mar neno ni nyithindo e kinde mabiro e weche mag siasa duto te otimre e yono makare. Nyaka odiechieng' machielo e chenro ni mar Mine Wacho, nyinga Jailieta.